Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakuramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pile wakelo ni chenro mopogore opogore. Kawuono ni endi wan gi jathum marahuma mong'ere kaka Shiko Nyar Kisumu. To kaka pile pod wan kae iluongo ni Benelix Lounge. Ing'ama dwaro kuma kar yweyo maber kabisa imanyo Benelix Lounge. Mano Greenspan iluongo ni Savannah. Koro ne jok ma ni Nairobi galwora mare kidwa kuma inyalo ywe maber kabisa, kuma parking is well catered for, iluongo ni Greenspan Mall. Kawuono wan gi Shiko Nyar Kisumu, ng'ama kelo ni chenro ni kaka pile idenda ni Omari Nash. Omari chien ojemone mbele, chien mineno to mbele emiyoko. Wan kaendi gi Shiko Nyar Kisumu. Shiko Nyar Kisumu, karibu sana. Adwa ni kaw thuolo ni endi mokwongo ikwong imos jopiny. Tie gik mang'eny mosetimore, lakini koro nikech ibiro kaendi jopiny bende owinje matin. Kwong imos jopiny. Amosou kamoro amora ma untiere ma fans ga okweuru. Maendi en Shiko Nyar Kisumu aka Miss Ladiva. Miss Ladiva. Ingeni jogi ka iwacho ni Shiko Nyar Kisumu, samoro mondo megi connect bedo matek nikech gipenjore ni Shiko to kendo Kisumu kendo. Ere kaka gino biro? Debed ni Shiko ni en nickname, koso en stage name, koso Shiko ni en a stage name. Shiko Nyar Kisumu. And Kisumu biro ni ana adongo Kisumu. E dala mar nyithikie miluongo ni Salem Orphanage Home Obunga kanyo. Kanye madonge atime primary madhi secondary Obunga kanyo, you know. So kiluonga ni Shiko Nyar Kisumu, Kisumu chalo dalawa. Chalo kama dawach nadonge sana. Yes. Jani mar music makawuono wan gi Shiko Nyar Kisumu ma ng'ato nyalo winjo yawa nyako ni wende mora yawa nyako ni ano mora kogo backup ma sane itiyo one of the most the biggest brand in Kenya. Yes, iluongo ne Malaika Musical. Erika me Jani ni matin kaka nobet makoro sani in kaka in. Jani na ochakore chon. Ka ne podatin, anyalo wacho ni nachako a church, nawero gospel, and then mostly I was talented. Kiwinjo wende ga dhiga mos. So meaning ni nachako gi slow songs, giluongo gi ni worship songs. Worship songs. Ainuliwe, mwana wa Mungu ainuliwe. Hallelujah. Koro nachako gi worship. Anyalo ng'isi ni worship kana nyalo mako. To kata yalo ok bi yalo. Nikech awach ni nabedo anointed. Nomi wir. Nabedo gi wir moro ma kipekecha iluongo na, yani wir makende. Wir makende. Koro ing'eni kanyende ji mang'eny ong'eya. To kata ineno owuoro masani koro omako piny ni. Ong'e nyako ni nikech kano donjo Kenya to nokwongo biro e orphanage mana adonge. E orphanage ma Salem no endo. So he spoke something, a blessing over my life. To by then ing'e an gi nyinge mang'eny. Before kanyo niluonga ni jomong'eya ni Sheila Margaret, Maggie, and wuor nong'eya niluonga ni Margaret. So wuor ni nong'isa ni Margaret nowacho lela e mkutano ka ji obet sports ground Kisumu. Wacho ni Margaret, you will sing to the three corners of the world. Three corners of the world. Mano jatich Nyasaye osegwedhi. Kata ka ji wacho ni sani akia notim ang'o kia, but en jatich Nyasaye mowir. To kogwedhi meaning ni ginoa from above. It is true. Koro this talent ochako mabor. Koro kana aginene to mandalo na tegora, but
Is it that right? Natiegora, yeah. Koro anyalo wacho ni achako as a gospel singer. Makandi wer to kanisa. I'm telling you ni jomong'eya, dhi penj jomong'eya. Manya nena ng'ama nyalo wacho about me is only this woman anaitwa Bishop Phoebe Onyango. She was the founder of Salem Orphanage Home. And onyalo ng'isi ni this lady was talented. To nen gi wir makende mako microphone kata kin jawer moa kanyo ibogo badi piny. Ineno. To kanyalo go kifua kawacho natini mano natimo nikech wir manan go cha. To wir no pokolal. Anytime mako microphone adapako Nyasaye. To kata ini the yuak nikech aparo gik ma Nyasaye osetimo e ngimana. Ma chopo kama chopeni. It's because of God. To aneno ka e gospel ka wan gi jok mang'eny mosevoma mowuok e gospel ka ende wan gi Rose Muhando, wan gi wan kata gi John Okidi, wan gi several people ma bende osewuok e gospel ni endi kaluwore gi duondgi kata tich magitimo ne Jehova. In kaka Shikonya Kisumu ing'ama nigi background mar church ma bende ne nigi duol maber mar kanisa. What happened that made you to shift from gospel now to a Jawa thing? Okawacho na Jawa rach. Igere ng'ato nyalo wacho ni a Jawa be is just teach kaka teach mamoko. But what made you shift? Mana kaka ng'ato nyalo penji ni ang'o mi iwe rumba kidonjo ohangla? Ang'o mi iwe mak dhi e mind? It's just a question, yes. Yeah, it's just a question. Gimada wacho ni gine e gospel kacha. Okanyalo wacho net ni I think I felt like there is a lot I need to explore. Because music large, and there was an urge in my heart I need to explore and do a lot, do more. So now where kanyon kacha wacho ni kacha jo church most of church tiyo gi ji sana. Because kidhi kacha kiwer kisetieko wer to gimi ng'ato diyo ni kata 50 bob lweti ka ng'isi the new sabun Nyasaye ogwedhi. Without him knowing or her knowing you need to eat, you need to pay your bills, you need to sort 1 2 3. You know. And by then naseyudo nyathina mokwongo. Ka nang'iyo malong'o wacho ni adhi hinyora mbele ka. Nyaka akel some changes. Allow myself to expand. Let me not limit my talent ni nyaka wera ka youth. Unaona? Alafu mentality moro nitiere ga church ni nyaka yud kony. Ng'ato konyi ng'ato mak lweti ekitimri nade ekiwuok. Whereas outside here inyalo dhi e club moro, inyalo dhi anywhere function moro timako microphone tiwero kata copyright tiyudo kaka ichiemo. You understand? But dung church biko nwani itiyo ne Jehova. Oh my God, wang'isi ni churches mineno gi ng'ama value talent e church kanyo en ng'amo ng'eyo gima talent en. Ging'ega ni talent ni Nyasaye momiyi ti kode for free. You know. So iyudo ka jothum kacha idio wananyanyaswa, alafu unaambiwa ati Mungu atakulipa. Mungu atakulipa aje na Mungu amekuweka hapo hivi ndio at least we pia upate mapato yako. Mungu anakuleta to gini mtoka. Kanyo from Monday, one gives evening service, one give lunch hour service, one gi meetings moko ma edier week ka. So udhichu nini we idhi weyo gi mitimo cha mondo iringe church. They don't consider that giwacho ni itiyo ne Nyasaye. To Nyasaye moketi kanyo ong'e ni kanye monego chieme. Kendo in fact jogo nego take care of you so well, whereby idak maber in gi mtoki moro, they take good care of you because intiere kacha to minister to the souls. But jomoko paro ni Nyasaye dhi chuli koro ini donga ni kwecho. So I had to go kwende na moko awacho ni 1 plus 1 kelo 1 okay 11. Koro I'll have to work hard, extra hard to get that too.
non. Yeah. So emomiyo nawuok kanyo, I joined a band. Band ne akiani luonge nango, he is led by my friend, one of my friend called Kolo. Kolo ni be ne wan go Kisumo kanyo. Mostly ne wan go a church, but en be nowuok e church mo yawo band ne gi chiege. Church oyawo band? Yes. Owero copyright, owero all over these songs, owero te, gin giwero te. So when I joined that band, and then pia at the same time nitie church mane wadhi perform as a band. Ineno koro band ni wawero wende te, wawero gospel, kawane e ginene wedding, wawero wende wedding, kawani e church wawero wende church. Koro church ni nitiere pastor moro ne dhi yawo ot. To housewarming to kolongi sani shiko kuna job. Tingeni mana awendo Nairobi ka. Mama moro emano orwaka madhare ka kube no gola ka gi style moro. Seche go ingena we nyathina e orphanage home. Poka kawe. Nyathi we orphanage. Nyathi we orphanage. He was around 3 years. Iwacho ni were they a man? It was three I think so. Koro ana wuok ni wadhi a man. Yeah. Kane wadhi kanyo to pastor cha oneno kaka nyako ni wer. Yeah. Nyako ni wer maka malaika. Nowacho ni asewinjo jower. E piny ni kata church nan ga gi jower. The lead vocalist. Pok na winja ina ni this one is new. Yeah. Iwinjo gima timore. Odhi ne Kolo to ngiso Collins, I need this lady to be in my church. Ongisa ni shiko. Koro kanya kitug mariek. Kichini kore kidonjo nyake go kwano. Kore kidonjo Nairobi ka ionge ot, ionge kamora mora. Koro gima jogi biro ngisi. Kaw mondo at least you take kamora at the end of it gotieno pod wago mekwagi. Ineno. To nawinjo ma pastor ni nokawa, kanokawa mongisa ni many ot, one bedroom, awacho ni okanyal kawo one bedroom. Takia ni dhano en dhano nyalo lokore. Nyalo lokore. To adhi amanyo ot la Kisama, single room, 3500. Yani ngeno chulo one bedroom. But ito in gi single room. Jogo noketa maber gichulo na rent, be give me a nini salary at the end of the month. Every Sunday give me a 2,500. Ineno kaka ne Nairobi orwaka. Mano ni chako mo. Bingeni na biro kangeni an nyaka yuti kipawa mane Nyasaye omiyani. Ere kaka nyalo tiyo kode. I didn't know Mari. I didn't know. That's why people took advantage, because they didn't know. They knew my value, but for me myself I didn't know my value. Emomiyo ngato ne nyalo luongi ni shiko. Be a studio. Nitiere gima dwa ne tim. Aringo an excited without knowing this thing Marty can feed me. Can bring something huge on my table. But jok manong'eyo my value misused me. They never gave me they never showed me the way. Instead, they oppressed me. No. So kanat nini kanoendo watimo gigo ema chak waromo gi Wood Phoebe. Awinjo ka Wood Phoebe openjo nyamin. Wood Phoebe ong'ewa from orphanage home no. Kapod atin. For Wood Phoebe meneno ni. Openjo nyamin wanogi odhi na Kisumu to penjo ni shiko. To ana to shiko nini kanye. Anong'iso ni shiko ringo Nairobi kata nyathine ane manogo. Kech nadok Kisumu madhi agolo nyathina orphanage matero ne nyasizna achaka duogo Nairobi mondo atimra nade achapni. Kisebedo janyuol nyaki bed ing'eyo kaka iloso pesa. Nyaki bed ni ing'e kaka kore dwa survive. Nikech nyathicha ok bi ng'eyo ni itimo nade. En odwa chiemo, odwa luokore, odwa dhi school. And mano right ne. Mano right ne. Koro nyaka nago kwano to dadong e orphanage kacha. Dikoro adong nyaka sani. To dikoro kara urumo kamano. Manyiso ni ingat manok dwa gimiluongo ni comfort zone. Nikech orphanage. Kata sani I'm still not comfortable. You still yearn. I'm still not comfortable. I'm really yearning for more and more and more each and every day. Koro kane wal aduogo to Wood Phoebe omanya. To shiko in kanya ngise na Nairobi kama dhare mama moro sanda wada. To pod aringo gotieno watimo anakia wero secular. Ana wero gospel. Abedo trained but kisebedo jaweri bedo ngama mako gik moko. Ibedo ngama sharp. Koro Kolone miya wende moko tadhi atimo mera, awero mera, atimo jalma. Nitiere wuoyi moro miluongo ni
Owino Ramji. Owino Ramji ema nopuonja wer ochako gisa ni wer ndaya. Na yebaki sukaseko tinga mae yangai na mobali nangae pantalon mokaba mama to balana iwinjo. No, wengado wer ya siko wengado wer kore kaja kamero mi. No, chaka karka. No, ingeni ya gimaber we monda koni gimoro. These people nitiere ngama samoro winjo shiko nya Kisumu to samoro winji manaka in studio. And it is good ni koro sani endi one live to in the microphone so onge touch moro motimne duol. And then I enjoy it. It's a natural one. It's a natural. Mimi matin. Koro Ramji ochako ng'is omiya wende monega wer. Koro ochako nagi ndaya gi nake Nairobi. Isa ni shiko adwa ni timu ndaya. Na yebaki sukaseko tinga mae yangai na mobali nangae pantalon mokaba mama to balana sukaseko bilobela ngoya bato nikwela ya dweli na sheri sukalilita maana like I used to sing Ganda na ye gainda ya Okoganda na yebi kombo ya bandate ya gainda ya libala yango ya bo bandate ai libala yangai na mobali nangai mama yeah. Koro mane kaka ne wachako. No, we so anytime mana wero no, people could get goosebumps. Like there is a woman in Kenya manyalo wero gin. Yeah. They compared me with the Congolese. In fact, they knew I'm a Congo. Yeah. I'm a Congolese lady. So ade mana mos kamana tiagora. I could even sing Malaika ya Miriam Makeba. I could sing, a lot of songs, Koro, kawantiere kato Wood Phoebe oluonga to ngisa ni shiko. Ebu kuja by then, eko kadonjo Nairobi to ngisa na I want you to do a drop tag for me. And kata drop tag no. Do I even know? I don't know. Anongisa na I want you to do a sexy voice there, drop it. Tonke nongisa ne take one. I want you to bring it sexy. Barikiwa studio. I didn't know Nigin is at a drop tag, Masamo anawacha makoro sani ji wuok gi shiko nya Barikiwa studio yani your hit. Barikiwa so the voice masamoro ane mutoka ta winjo ta wacho ni yawa this is my voice. Anyway, yani katanga miguel mingise ningeni manoan. You can't do that. And people cannot know. And people cannot know. Yeah. Recently ndio nikaanza nikasema people should know the drop tag mar Barikiwa studio was done by Shikonya Kisumu. Manyiso ni drop tag iketo kapoki golo and pokagolo anything. Mana Ken is when I don't know. 20 I don't know. Me siwezi jua. Yeah. That's when I came in Nairobi because Wood Phoebe knew my worth. Yes. Wood Phoebe knew this lady's worth, but he couldn't mentor me like the way mimi kama ni kuhit ningekuwa nimehit mbele ya watu. And these are the people wangenishikilia mko. Manyiso ni joge denyisi yo dekoro in mabor molo kuma inti. Dekoro and mabor Ingen I've struggled myself to pave my own ways. You understand? Yeah. I've struggled myself to be where I am. Onge ngamana chang mono wachonea ama kolweti. En mana ni koro kaka na post nature. Awinjo jomoko wer kamoro. Adhe tamanyo tich kanyo. To onge ngamano kweda nikech ka maka microphone ni kataka kia wer. Kataka kia relax. To voice no kendo sesela. Yes, yeah. So ni watio kamano ma uchopo kuma koro Wood Phoebe biro nenyalo incorporator. Is it incorporator? Ungizani bitim backup moroka.
Biti mpaka mbongoro ka. Ade tatimo nikech inini hauna haki. You don't know your right. Samitimo mane imi chudo moro like owachi ni ka recording ne 10,000 inya goli kata mana 3 more. The drop tag no come anything because you are green. You don't know anything. In gi maber ne so some of this backup you had to do it because for free because you feel you need help. So joma you need help from, they're not showing you the way. Most of them end up sleeping with you, like using you. Ngato dono need kodi kore kat at least omi kata gine ngato. Yawa osiepa people go yawa ana benitie gima poka neno e field. Mano podi luongo ni Shiko Nyakisumu kaka winjo kanyo no endo Nyakoromoge. Adwani wadhi break matin. Be wawinje lendo ma wan godo e Luo Trending Nation kaendi. Waduogo e dakika machuok. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakoromoge machiegni kendo ma pod en LTN Luo Trending Nation. Ne wan kacha break matin to kata kamano waseduogo kendo wadhi mbele gi program marwa. Wan kaendi gi Shiko Nyakisumu. Imed parni ne wendo kaka ineno rwakore no endo kaka Shiko rwakore maberno. Mano otimnegi makoteko look. Makoteko look. Inyalo neno ka en gi gik ma premium. Iwinjo not just a cloth. Premium quality. Cloth a paso here, but a cloth of quality. Inyalo konane kaka koro mano, kaka koro maber. Kaka koro ma ni. Ma premium ilu en 5500. 5500. Yeah. Mano koro law malaw. Lao makata kigo iwuok oko ka to ngato neni ka. Hata kinige shida mang'eny to ngato ok ngineni anena to shida nino e moro. Manyiso ni ok en law man ma umo duk kende. Ten law ma umo nyaka dhier. Yes, umo dhier. Pori mer parni ne ambe mara osedonjo ma bende kanga wuok nyaka ne ka trend gi pichni mag makoteko look. Iwinjo? Ende ngata manoko kanyo madwaro law maber kabisa many makoteko look. Gik makoni gi winja maber kabisa. Kidwaro ng'ama loso ni skiza maber many Ibradi Company. Kidwaro kumiywe maber mano many Benelux. Kidwaro jo lewni many makoteko look. To kidwaro jo media masawa manyocho kaw kikombe pod en mana LTN Luo Trending Nation. Kidwaro ng'awa wacha dieri Truth Meter en manu Marinash kende jo modonga Shiko Nyakisumu. Yes. Podo dhi mbele kaendi gi interview. Ne podi medo paronwa kacha gik moko mabende yani steps mabende sekalo e music nyaka koro sani ichopo ma ng'ato nyalo luongi ni Shiko Nyakisumu. Wachopo kuma koro ikete drop tag mar Barikiwa Studio. Endapa ni jok manoko kacha endo ginyalo ng'eyo ni kawuono you are the person behind Barikiwa Studio. And you know because of the people have come for me to do them drop tag. But since I came to realize this thing alone can pay me for the it can give me money. I had to refrain. I have to be rigid. Rigid. Whereby I don't just do it. Watu wengi wamenikuja Shiko niweke drop tag kama ile Barikiwa Studio. Shiko blah blah blah. You know have now to like negotiate for that voice. We have to make an agreement. But people wame like
wanasema I'm expensive. But if it's something will serve you for the rest of your nini when you're doing your recording or whatever, your brand. Your brand. So why not? So say you can eat for a drop tag. I will charge you a lot of money. Yeah, but I believe on the other side, and money your community may drop tag ma jogo no ko sell maber, but you would have gotten an opportunity kata platform. Ngene degi ni engi muketi mangata ngato ngene ati shi kwe mono timo drop tag. I think they could yes, you know. Rachu joluo kata mimi kuni ane manalandora kenda awacho ni who the person behind that drop tag Barikiwa Studio, it's me, because I had to come out, like I felt like nikikaa kwa gari nasikia Barikiwa, yani najidunisha ile ya the name imekuwa all over, but for me I'm still here mpaka najificha, like I don't want them to know I'm the one who did that. But I came out after I shared with my manager, like, do you know I'm the person who behind this voice? Aka come out akaiweka publicly on my TikTok, akasema the face, the voice behind Barikiwa Studio. Nishiko. So people were like, yani wewe ndio hii voice tamu ni yako, because it came out sexy and you know and you know it's like when you hear that voice you feel like this voice inakupampa in a way, you know, inaku-welcome in that studio hata kama utaki kwenda kwa hiyo studio. Barikiwa Studio. And that one is what I did. But if this person was someone to help me, angeni elevate. You know, angeni elevate and niambie, now you've done this, I want to connect you to other big platform because of this. Now Joluo they feel if they give you exposure, you will grow. You'll grow. So they end up kukufunika so that no one will know you are the one behind that voice. Magada sometimes I know maybe kiwacho gino inya kata mana chuanyo rigi jomoko. Ningeni ane mana wacho LTN. No, why is she doing that? Angomi okoro something of that kind. Yes. But I believe ni. But that's my voice. Sometimes nikisikia hata sitaki kuisikia because I feel I'm supposed to be paid for that. Awinde wende jogi. All musicians Motimo juzi tu ndiye alichange after fanya hii song ya album ya Prince Inda the latest album ndiye alianza kuchange akaweka one Phoebe, but initially it was Barikiwa Studio and no one will ever outshine that. It has been there all these years, you know. So I felt these people knew the value of this lady, but they used her because they felt she knows nothing. In connection to what you are just saying, Mara Wodfibi, Embui kacha nyocha neno rumors moko mabende osebedo karengo to ano karenga ga wachi nikecha dwaro ka evidence. Kata just recently I was talking about official Nancy Evans Kenya and gimosebedo karengo, but no kanya biro kode nikech na lack gimiluongo ni evidence. Koro no orna korika come out. Koro I would no kanya wuoyo e wach ni ende namanyo maybe ayud Elvis Wood Phoebe kata yudi because it has been there nitiere yuarruok moro kindu gi Elvis Wood Phoebe mabende naneno kata ka Mr. Kede wuoye sana mowacho ni kata wer mularo no goyo kumaru. So Mr. Kede no kanya manyo nikech en third party nadwaro jok mobedo involved. Now what is going on? Iwacho na Wood Phoebe emoparo na en ango ma osebede e kinde gi Elvis Wood Phoebe ma inge kata recently nyocha temo mondo amany kata wer ma ugolo no endo mondo ang'e ane atem connect nikech nawinjo ka Mr. Kede be wacho ni were nyewe akia ni en parody something. Koro nawacho ni adwa donja ne akonga ng'e ane wer ni endi. Koro kama nyoshiko tamanyo ayudo mana kuonde ma ji oketo yani like videos moko ma ji share to
ok ni account ni. Yeah. Ochuna chaka ringo amanya Elvis wuod Phoebe mondo ang'e thum mularo neno. Elvis bayudo ka YouTube ne onge. Kore mumi akeli on board ikona ni what is going on? Mokwongo gima nyalo wacho Omari. Ingeni sametimo gimoro penjrie mokwongo ni ang'o momiyo atime. To dhi konya gang'o. Yeah. To kapok ikawo eni atua mora mora okang' mora mora kidwa kata idwa destroy idwa ketho gir ng'ato. Yeah. To penjri ane niya to gini dhi wuok nang'o. Ka ketho mare to an be mara okethi. Adhi winjo nang'o. Yes. So gima nyalo wacho ni every choice obed maber obed marach nigi consequences. Exactly. So you'll have to adhere to the consequences. Mondo ine how to handle what you started. Yeah. Koro jo Elvis ni kata gima walaro kode okane en mana ni anyalo wacho ni Elvis nigi chunye rach ka kedhno. Ing'e kedhno? Chunye rach. Kedhno kechiga. Yeah. Kedhno kech. To kata kikete ring'o kama to dhi ketho ring'o te. Yeah. Koro jamani an nadhi wer mokelo shida en mapenzi tamu. Mapenzi tamu ni noken mapenzi tamu initially. Niluonge ni the initial title was nen Wuod Rapogi. Yes. To Wuod Rapogi ni ne watime ka wan yadi. Ariyo. Ma en Balakato, Victor Balakato yeah. Ni an. To Victor Balakato ni is a drummist. To en ga gi ideas moko, yeah. You know. So kane watimo wer ni to ne wan ji ariyo. To wandiko wer ma timo whatever should be done ma watieko. Yeah. Koro chopo kuma koro nego wadhi watimre nade? Wa record. Wadhi record. Yeah. To agreement na gi Balakato sama ni wabet piny ka wamiyore ideas ka wagero wer ni. Was ni Balakato, because of these ideas migologi, I want to give you I have 5,000 to offer. It is like you appreciating. Yes, we have to appreciate in case my beja to. To en gi family, en gi nyithindo. Yeah. Okinyal beda ni wabiro kae ndi wabet wago mbaka to wagloso wer. You let him just walk like that. Mano kita. Yeah. To kane waloso wer ni morumo ma akaw 3,000 cash money tame. Mise ni kaw mana adongi pesa di 2,000. Koro we wadonja ngoa e studio. E studio ka he was my friend and yani wasedongo kamora achiel as a friends and we've been like a family. Nikech no dak malo ta na dak piny. A plot mori luongo ni Faith Apartment. You understand? To Faith Apartment na no where I was living, I had everything in my house. Was fully furnished. A very yani na dak maber. No. But koro we could meet there and loso gigi. Waloso gigi. Kochopo kuma koro wadhi e studio. Angise ni koro studio mwanyalo dhi because pesa sani onge. The only person manyalo understand when ng'ama wang'eyo en Elvis Makafibi. Elvis, yes. To biwinje ni Elvis ni nyalo dwaro pesa di. Ngina at the same time ansani kaka ngi manager na. Yeah. He will be handling a lot of things. Exactly. No. Yeah. Ene mako dhi e studio kacha to dhi ochulo studio to ngisi ni koro dhi wer asechulo studio wase book nyaka session. Koro Balakato by then he took the initiative of doing that on my behalf. Yeah. Akaw pesa. First of all okinyal miya ng'ato pesa te. I took 2,500. Nikech ng'ani nongiso wani ni Elvis dwaro 4,000. Nikech by then no charge 4,500 per song. Koro wacho ni ogolo nwa 500. Yes. Koro akaw 2,500. Angisa ni the chul studio mondo wachak session. Ene manogo keyboard Balakato no. Yes. Nokodwa anything to do with Elvis makata Elvis katemo mulo ni bwana itimango nikech ongeo production mar Elvis. You know.
So as much as ne sani gin friends, Elvis ongeni en gi enemy nikech okohero ga production ne. You know, emomiyo no ende manoko keyboard mongise ni atim kama kiket one studio. Kiket nikech wachuli, you know. You understand? Oh, manyise ni notimo nu production makata drop tag cha noko keto. No, of course okonyal weyo keto, but initially the initial idea ne ni Balakato nokdwa. You understand? Yeah. Koro kane waloso man aware an kaking'eya, I do it best. I know. I do it at my level best. You know? To book okanyal let it down. Just try me. You know? Kawa donjo kancha mandiko mo anaware ma watieko. Waluongo Evans wuod Nyaluero tiyo gi Johnny Junior sani. You understand? Obiro mogo gita machulo. Koro dong ni itimo ne mastering. Balakato nitie gik mano medo kanyo endo nikech embe keyboard ong'e matin. Tie gik mano medo kanyo medo. Kwa tieko, koro dong wadong gi pes Germany 1500. Yes. Balakato biro ng'isa e oda Faith apartment. Dipo ni Faith ni gine nyalo wuoyo. To building nyalo wuoyo. To no do wuona on my behalf. Do wacho ni en kamano. Yeah. He came in my house in the morning. To ng'isa ni to I remember ni mano Monday. To Monday no ing'e ni yudo ga kaka samoro wayudo pesa wa. Wayudo pesa wa nikech live band mano watimo. But I was still working with Prince Indah. Yes. You know. Kano biro tawacho no, mane modwaro. Sa to kara kao 50 kao pesa. I think aoro ne 2000. Koka 2000 koka mie cash na mie 2000 because 500 ikuwe ni kama ya Balakato akikuja kwako. Just know ni pesa lazima iumie. Pesa nyakati Ngata manyalo ng'isi character mar bwana ni. Johnny Junior can talk about him. Yeah. Wood Phoebe can talk about him. Elvis Minenoni can talk about him. Mavo Jangolo can testify ni anywhere ma Balakato de kata ni utimo kode practice. Okonyal wuok kanyo mano si mudwaromi. Kakoro 2000 mana dongo no the same song mano ng'anyo yanya tingeni mano ingeno yudo kakoro wadar wabiro waromo gi my husband adara wuok la kisama biro doni ya wa jamani no messages gi biro bedo retrieve no yanya tapenye ni El Balakato iyanya ni wachelu fario ni watch the same song mangisi ni and gis a long story which is a song mawatimo 2 years ago manyiso ni isetieko gi Elvis asetieko gi Elvis gi balance ne adongi Balakato you understand so Balakato nangise ni poda onge pesa where again another soti but haikuwa inachukua long time. It was only 1 week, around 1 week kama emano seya anyae mungisa magote koro 40,000 makoro wacho ni an goni ipani beda nenda dier to bedi paro de poda ngima sani manyiso ni sani koro wacho ni ingi 40,000 we wadhi chopo kanya I want to take you I want to take you slowly mi nge ni jo piny should know the truth. You understand? Yeah. Koro ka Balakato watieko werni ma Balakato kao pesa ni utero ni Elvis kara ng'ani nokochulo Elvis. Koro Elvis biro ira to penja ni shiko. To kata wer me wacho to kata ne pokitieko chula pare tang'ise ni oda Elvis aler kanyo ma ng'amone gi bande en Balakato. Ene mano kao ini that nini muzigo ni. Koro Anna was just giving him money go and mimi tija en gudhi wer. Koro kochopo kar timo mastering otim maber momiya to kade bod ni nan gi balance mar jamani ok dokomia that product. To en business ne ni operate nade. Ana believe niya kakoro wan kodi kaka wan gi interview ni before you give me the final product nyaka clear the balance. It's when you give me the data kapoka air interview the interview akao monwa wacho shikone wacho ni you'll be giving me 10,000 ni semi ya 5 meda 5 monda orni the final product long mana kaka business operate exactly mano e rule mar business
So kise me am the final product, meaning ni an sikudai anything. Yeah. Unaona? Me I paid. Unasikia? Yeah. So gino modhi ma ose me final product kora chako share. Mani nilipoka kete YouTube channel la because sani nabira fwenyo niya nitie kaka wawe songs mabeyo sani audio excel. Video emasel. Ina nkechi jinwane no ni ngamo wero werni. Yeah. Koro an kaka natime cha tadhi achako share with the initial nitire nangi friend na moro. Ngani is kinda we had a thing. To end a public figure. So this guy never wanted to be his details zikuwe nje. Koro that's why newa loko werni obedo mari kechinika is like na werone. Ineno. Iluonga ni Wodrapogi. That was the title of the song, ni Wodrapogi. Ka en ka Elvis niluonga ni Wodrapogi. Kana share kode en mana ni koro no otemo encourage nikech I'm his friend lakini no komorgo. Yeah. Achaka share with a secondary party. Initially kana share kodi in my heart I knew this is not me. This is not what I know. I know best, you know. Oko wuok na maber nikech copyright mara fly pe. You understand? Nyaka kaka kaka de. Tawacho ni hapana. Hata kama ni copy paste, ma this is too much. Koro kana very noting of the initial lyrics mar song ma watimo ka World Phoebe ni Elvis ni. Noting nyaka Malaika Band, I mention Malaika Band, I mention Pius, I mention Inda, I mention yani it was a collective of things that didn't make sense. Koro nyaka ne wawach ni hapana. Okwaringo go kama just ingeni ntiere giminyalo timo mondo morgo ngato. You know, you entice people mondo ngeni you mention this person and this person. Wacho ne hapana, it doesn't work like that. Ma we kamano kana lingi werni ochopo kuma koro ane Ramogi TV live to ngato no wuok mo wacho ne I want to support your audio. I want to support one project of yours, audio plus video. Taparo ni nagomboga timo redoing the song mar Wodrapogi because the song I loved. I really needed it to come out like in short production no kuwuok ni kaka nadwaro kasto no chalo gima owuok parody mar Afly. Okay. Okanyalo wacho net ni obediera no kwagole kanyo ni wagole kanyo but kata msani nyaka itimri nade bed creative but for me initially anangi my director music director kane studio luongo ni Vasco Egama mar Rumba Japan ena oronega voice angise na I want this beat to be like you know we watiekre gi gini wadonjo kanyo awinji koro ka watieko werni akana to sipa ni ngisa ni werni tadiera shiko you didn't have to mention all these people. Why? Haijatoka ni kama una force things, haijatoka kama wewe. You know, pia mimi nika feel okanyalo miyo ugimo kahana na uono ka okahero nyaka here eka umbe no eka fans bohere kane jamani owacho no dwa sponsor to mane wer moringe pacha tok ni no aonge wende nitiere moro mo wero ni winja kaka dengo gi nyingi jaherana baby hera chunana eri nyadiria winja kaka dengo gi nyingi jaherana baby hera chunana weri nyadiria. That was another song. We had options smart songs madhi abiria boro kama but we settled in this song ni we watiekre gi song ni orum nikech the moment yere ka Elvis kacha wanyalo lose the data. Exactly. Unaona? Koro wadhi wapango ma wadhi Kisumu ngani ochulonwa nyaka fare nyaka gimora mora wadhi Kisumu. Wadhi watime nini let me tell you. Crazy Monkey. I want you to be sure with what I'm telling you. Unaona? So wadhi watime ka Crazy Monkey. This one wachikendi. This is April 5th April 2023. 2023. Mano kore ka wadhi nuoyo. Dongine no ka wadhi nuoyo werni ka Crazy Monkey. Crazy Monkey. Aya.
The initial manga, mae Victor Balakato, to mae mano shiko nya Kisumu. Zoom. You understand? Mano Victor Balakato, a studio word Phoebe, studio Elvis Maka Phoebe. Yeah, Elvis Maka Balakato. Yeah. To mama Makoteko. Meaning ni Makoteko was behind me. For the same studio. Yeah. Unaona? One studio. One studio. Yeah. Third of March 2020? 2022. Wood Rapogi. You Wood Rapogi, yes. So wabiro wanwoyo werno at where? April 5th 2023. Okatingo book mandiko werno nitie evidence. Monday ni 5th April 2023. You understand? Yeah. Wadi wa redo that song. Kawa se redo, this guy hakukuwa pia poa, hakukuwa sawa financially. Akatuambia to hold on. Wanu be nikechi waonge pesa that time, we had to hold on, but things zimeshaanza kunini. Kucho Elvis owena sewe song. You understand? Eno wene asewe ragi song, but no se me a final product. Koro gimana dhi timo gi song na ane mange? Ane mange. So kane watimo song ni watieko ng'ani obduogo this year. This year ema ng'ani duogo to ng'iza ni shiko. Koro aseikora adwa ni watim video mar song cha. Yeah. You understand? Ng'ani o in car some nini luongo nango costs. Yeah. Yeah, you understand? Yeah. En ng'amo kao pache gi pesa nete okete project ni. Ma wadhi ma shoot song. Watieko koro wan wabiro owe gimora mora lwetwa ni koro une mupange chieng mu release. Yeah. To siepa ka koro wachako ni wapango kaka wadwa release, we came up with a strategy whereby you could even see on social media me wenia to shikoni owere gi chwore. Yeah, ochwakore mara. That was a strategy of releasing a new project. Mark, you remember I've not released any project after this for 2 years. 2 years. Yeah. Ng'ani winjo ni we are tushaanza kufanya mikakati hapa na pale. Mapenzi tamu chacho. Kadhi chieng moro kakalo ang'iyo YouTube. Taro mogi sukari tamu sukari from Elvis. To nigi views adi 200 after 1 month. Tamu sukari. Tawacho ni we awinje wende Elvis ni. Kadhi awinjo. Ochaka to mkucho pachopa diere. Ndalo kalo topo kiduoka nibilo siekoda. Simu agoyo ng'ada koso asechwanyi. Anaheri nakupenda sana monamu. Abuok. You going to do my window? I go full stop. I didn't want to go further because things are wrong. Good, yeah. Go full stop to lungo mana jao daza ni babe. Biwinji na. Mano pinyo chama. Akia na chakanye. Tatiek nango. You understand? Yeah. Kuro sama harakati mo ikoro odhi e job ana dhi nyiewo chak e duka. Taro mogi jiadi. Are. Ma Balakato gi Elvis. To nokaneno Elvis aneno Bala. Koda adwa ringo ire mona penje ne be isinje gima ntimore. Kara jamani nigi jamani. Ta doka chien mos tawacho ni Jogi oseriwore. Jogi ong'e gima timore. You understand? Akawo chapter dokot. Ka doctor ng'ise ni osiepa kata kiki tagri gocho ne Balakato. Jogi ong'e gima timo. Ayudo ka giwuotho kumoro achiel ya. Nikech adier ka song ni watime kodi ta achuli I give you kaka ni wawinjore. To kindi chaki dhi winje kuom ng'ato to un kamoro achiel, how will you think? Jogi ong'e gima timore. Koro aling matin werno kaka nawinje gi kanyo nago full stop. Kara jamani nitiere kaka nokao lyrics ga to medo gi ideas ge to make it full, but maga teto nokao te. Onge moweyo kata di. Nyaka shuka. Ai. Te. Awacho ni kuisha mimi. But omedo mana meke mate. Omedo mana meke to ng'amoti mo backup ni en ng'a? Mavo. Osiepe ga te joma ng'eyo. You understand? Tawacho ni okada donje an mana gi mara wawe moro ma ji biro winjo. Embe en wote mate. You understand?
to nawe kamano. Koro ka wadhi release ka koro wasechacho mwa keto neji ni we are releasing the song today at 7 p.m. in the evening. Tuka release song, tukaweka. Usiepa ni ngisa ni kaidho mtoka biro job. Ne wan gi show Benelix. An kora ka mtoka adhi achomo job. Ningeni chiengno jaoda nan very stressed. Ingeni ka gimoro marach dwadhi timoreni you sense. Iwinjo ka dendi ok ni sawa. Denda no tagi to mabange ka donja mtoka nito ngisa ni osiepa. Kuna strikes ngapi kwa YouTube channel yako? Strikes ngapi? 2. Ingi strikes achiel to YouTube ni? De. Odonga achiel ka. Odonga achiel. But siku give up. Nikasema wewe obeda kata kan strike no. Wewe obeda kanyo ndo wapro loss. To strikes gi ngamo strike. Elvis would Phoebe or strike songs manyaka kata the recent manakora dok ka Malaika musical. A post show moro. A post show moro. To nisani I'm happy for you sis. Mano bizia. Meaning ni yani ngamo se donje YouTube na mongeyo gima everything content tema ntiere YouTube na. Yeah. So this guy go and strike remix mane watimo kode sponsor remix and Aguch Hera. This guy otimo kamano without calling me tongisa nishiko. Ayudo wende gamoko is YouTube talk ni okia ni intie. Ongeyo. They have been in my YouTube channel for almost 5 years ago. 5 years ago. Yeah, one. Keti 2024 sani. 2024. 5 years to 6 years ago. Awachine in 5 years. Yeah. Koro jamani, obiro strike sani. Nikech ongeni jamani golo gimoro manyien. How can you rate that? No. Kapok wadhi mbele. No. How that can you bad. call that? What name can you give such a person? Wanya wacho ni ngano jealous. Ngano ni jealous. Tama chuki. Ng'eni ng'ama donjo e YouTube ni mano chalo ng'ama negi. Mano ng'ama negi. An aparo chien kacha endo na asebedo involved gima chalo kamano no enya seriously. Ichimo to ok chamre. Because it is very difficult to build YouTube channel. Yeah, it's very difficult, yeah. Koro jamani kosetimo kamano to osiepa ni nogone simu. Kogone simu to maka nikech apani nogone gi Airtel nikech moro chapani engo. Kanogone to simu to wacho ni can we talk? We can't talk right now and gi session madhi mbele gochna bange gachae. To osiepa ni ngene ngama muol. Ya odhi mos ahinya. To wewe to wacho ni ang na gochni godhiambo. To godhiambo no kogocho block no se block nene no se block. To siepa ni obiro to wacho no wada baby gigi osebedo blocked koro onge kaka wanyalo reach out. Wewe watem kaponi koro ginyalo interfere gimoro ni I don't know how we gonna react or how we gonna deal with this. Tamba wacho nene aoro ni Balakato message. Angiso Balakato niya. Balakato, remember what you don't get a message mane ja odoro ne. Konya gi simbi please. Just I want you to make sure we reached out. Yeah. Because one act more for. Acting more for okomino ni for. I know. You understand? We acted how we should act. You understand? Ongizane I'm not nitiere message mane aoro ni. Angizane remember penyi ni osiko toksikie. Yeah. Anangise gini dak yaore yawa. Balakato remember ni penyi ni ok marwa ok wasike. Parkinge ni kao pesa kuomwa. Mano ko aruko gimoro okadwa kalo kata gimoro amora adwa ni jopiny owinji the truth. Yeah. You understand? Koro kane ochuora ni ogocho to dongo omiye block and be koro the next day what travel wadhi kanye wadhi dala wan gi show dala kenen kwea ne urgi show mare wan gi show takao simbani tagone Elvis simu nkech onge ga gi Airtel na agone gi Airtel
To chieng'no Oscar ma watiyogo Jajawa was around me. I was very low, very low. Koro kape agocho ne tapenja ni iriyo nade, idhi nade, you know. To ng'isa nade maber. Giachaya, tapenja ni Elvis, tang' momiyo itimo kamano. Ang' momiyo ikawo lyrics ga iwero ikete YouTube. Shiko ichaya kendo kik ichak igochna. Ing'e kuma dake. Come in my house. Adhi e house ne timango. Because sama notimo kamano ong'e adiera ni ma to wendi shiko makawoni. To werni otime studio na. Ini paro ni anyalo kawo yudo audacity mane mar kawo song ng'ato tadhi awero mag tim video ka I don't own any right. No. Koro kani wa reach out to chuoran nani Elvis Balakato chako gochonwa. Koro wagone simu wapenje niya. This thing ing'e wach matimore e YouTube Elvis. To ng'isa nakia. Elvis okawo wend shiko owero mokete YouTube channel. Yawa hata nimegombana na yeye, nimemtusi sana, ayanyo ng'ano. Ere kako nyalo kawo song no to kete e YouTube channel ne. Ayanye sire to karamae ng'amose uso ne ng'ani. Kata kiwinjo story ni Elvis wacho ni ng'ani onyiewo lyrics ni from the original owner. Yeah. Mang'ani samo kwedo waka kara kuchocho osechamo pesa. The next morning ong'isa niya, koro shiko gima timore any communication koro no communicate kode. Ana wacho no kada wuoyo kode nikech an mirima noseidha. Yeah, yuse wang. Ng'ani osechamo pesa na mang'eny. Ineno. Makini song ni osechame 5,000 mamiye cash. Yeah. To nitiere modwa kawo ka mwadwa miel koro from M-Pesa wa. To wacho niya ni song no shiko no kotieko chulo. Shiko no miya 3,000 odong 2,000 mamriambo ng'e pache unless ni wuoyni thinking capacity what's nango ma hold memory. The memory capacity ne ten ok nya remember gimotimore 2 years ago. Donge. But nti moko makata wiye ok nya wil. Kami pesa dira ananyalo paro kata pesa mana wa ami ka watimo the first interview. Yeah. Anyalo paro. Ka wan bariki. Ka wan bariki wa kucho. Yeah. We yok nya will kata kan gi that little memory. We yok nya will aparo. Yeah. To Balakato ne maber ni nasemiye pesa. Ochako demand pesa kuomwa. Tuora ni nong'ise ni odongi pesa ni adi. Ni 2,000. To Elvis be ywak ni project necha mane wawe studio time ne oywago ni time mano okawo kuom loso werno koro nego watimre nade wachule. Imagine ni ng'ama nasechulo matiekorago gima nadhi timo gi song ni another vid studio okonego bedni otimre nade oonge. Yeah. Wang'ise ni odwaro pesa ni 2,000. This is 4,000 mane waoro ni. We took 4,000 and sent him. Iwacho ni 2,000 omi 2,000 omi Elvis otukaw 2,000 because mane kaka no wacho ni. To ji ariyo ok nyal bedo ni wacho the same thing. Nyaka beni ng'at achiel nyalo bedo ni oriambo ka wa fix gini. To kata ka wuok kamoro ni koro interview manager na obong'isi the same thing. Yeah. You understand? Koro ka gichako oronwa messages. Koro Balakato chuora after ka waseoro ne pesa to wang'ise ni we are sending you this money on one condition. Tell Elvis to pull down that song from YouTube. Kodwa wero to meda wende gi lyrics ge but kikoti gi lyrics ga. You understand? Yeah. It has costed me from audio to video. Yeah. A lot of money. Malau 300 and na. You understand? Yeah. So kawa se wacho kamano kwa se wacho ni sawa adhi ka Elvis adhi pull down that song apenye ni dhi ka Elvis idhi pull down that song how? Do you have the logins of that person? Unless that person gives you the permission Martin Renard Margolo gino YouTube channel ne to ng'isa ni onge ng'acha onge gimanyalo anang'eyo to wan wacho ni wan wawegi ni lweti nikech I'm also fighting for my rights. Any pesa mami it counts. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas,
Kikibed gi kionko moramora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo manigi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa enemni wa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 4245. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Kuri wacho ni Balakato en ng'ama usebedo kutiyo godo. Ya Balakato wasetiyogo sana. And kwa ufupi koro wadwa wacho gini e yo machuok. Yeah. Ipani main problem wan kaendi koro jok mobedo involved gin osiepeni ka Kolo awinjo kitajo Kolo itajo Balakato kasto koro wan gi Elvis mabende wacho ni en onge picture but koro ene picture nikech he forced himself. Yeah. Odonje gini koko logo koko nono ni ang'o winjruok mane ma wantio. Initially an gi Balakato we had a gentleman agreement. A gentleman agreement kate court is allowed. It's just the same as ile yenye mmeandikiana chini. But this is one is a gentleman agreement. He will tell you ni we agreed with Shiko kama. You understand? Koro Balakato ochako demand pesa. Waoro ne pesa. This is 4,000 Machwara manager. Let me call him my manager right now because he's working on this as a manager, not as a husband. Yes. Yeah. Koro, this one is how much? Sent to? Victor Wino. 1,400. No. Up here. Or 4,000. 4,000. When was that? Sent to 20th Dumaradek 2024. Yeah. So this guy moko gitu kada nikech mage ma jaom or na miache jaom but kuna hapa hivi you know na wanyaga kama jaom or miache hata ini before more ne that nini nitiere 100 manokwayo jaom sevagiso to usiepa ni ongeyo the relationship we have with him or respect sana makataka gitima kama because of him. Initially this thing is happening because of this man around me. You understand? Koro Balakato ochako gemo weche ta nandiko ne message tangise ni jahom itimo gini king'eyo an atimo kara kama nyalo atimo partner lakini in iloko recorder you've come against our agreement. You've turned against our gentleman agreement. Yes. Sanikori makorigi Elvis kia anything irwako Elvis egini Elvis kia anything apart from yeye pull down my kuleka strike kwa nini yangu na kuandika song ya kuimba song yangu mane kuma wangi Elvis waiware masamu huyo niendi YouTube niengi maonge YouTube nanomia in fact Balakato not the most strike songs aboro kase gola ne to pull down my song mar mapenzi tamuni kose pull down when odhi kendo kichak gi dog gin di adi matimo gini Balakato gi Elvis matimo gini kamora achiel Elvis advice to ngise ni strike mano chuli strike without him knowing ni we have the M-Pesa statements magigi gote kuna mahali ninge kumpea cash chenye vitu pesa nimempea on cash ni mingi but kuna pia statement M-Pesa statement. Ini pani M-Pesa statement 9,000 10,000 mana meyo Balakato ni en boyfriend na en chuora moro no to kwani an nyamene gi moro mong'e ne onyalo dhi to opono pesa kuome to iparo ni sama miye pesa no ana onge gima nyalo timo gi pesa no Makio I have a child man e ginene apa nini junior second ini dua ngisa ni aonge gima nyalo timo gi pesa no to why do I give him because I'm appreciating him for his time for his creativity for the time we've been with him sasa kane jogi oneno kamano gi pull down mo miya nini an kora involve lawyer I had to look for my lawyer
ma lawyer nano ndiko negi demand whatever demand letter mongiso ni you guys you have to need this before omegi 24 hours. They never acted on the matter. Waka relax wakasema tu shiko wangiyogo wadwa sandi we want to frustrate you wadwa mai pesa no wadwa mai to gikia ni samana chunge e band kachacha kawer monda yud gimoro matina achor godo my brand. They know how I'm getting. Samoro tiende na kuot mana kama. Aoro ne nyaka Prince Inda picha ngise ne ba. Today tiende na kuoto kanyal make it at work. To gi understand agi ngise ne inga manyako, we understand you. Yeah. And then at the same time I work hard to someone want to take money from me while seated down. It will reap where you never saw. That's so bad. At the same time songs mangani you pull down. Mana waseti kwa mapenzi tamu. Niketi evidence nika ni I have aonge gop ngani. You understand? Yeah. Yeah. Kuru wadi bon person eni wer ma ilungo mar Collins Bugo. Collins Bugo ni US. Collins Bugo no manya nikech of this song I sang JM Henga. JM Henga ndiko kenda gotieno mana kakiwinjo relax wacho net ni nendo tama chiemo tama akando aloso ni were. It's the same thing it was applying on real life whereby I couldn't sleep because onega ndikne ngani otrasta andik ne were los ne were. Yeah. Ma were no work maber. Ininge through which song? JM Henga emoketa e limelight. To JM Henga en wer maloso kenda to kiwinjo kaka pango wendego, kaka pango nyingego. Inyalo yani you love the song and the voice because I took my time. Yeah. Oknio kanyal ndiko wenda andiko to be involving Balakato giving me ideas oknia okchu nini akia ndiko we. Yeah. But I was bringing him in the picture mondo at least oyude gimoro ocham gi nyithinde nikech I know him. Samoro no nyalo biro ira mongisa ni shiko kawono nyithinda dhi nindo kech. Ndalo mane nyuolo nyithindo go ane mana chung kode bal Elvis ne onge. Yeah. Ma chulo nyaka bill hospital. Wagolo mama cha hospital with my money. Watere Kahawa West. Gi nyithindo di. Sani koro to loko rekoda. Amesahau mazuri nilimtendea enoloko rekoda. No. You understand? Koro kwa chopo Collins Bugo ni watemo Girilix mag jamacha. Ngato ka do weri toro ni relax ge details ge. Details ge mana wakao to wamedo gi ideas wako moko achela ria dek. Balakato was there, Mavo was there. Yeah. Na accommodate in my house because Corona. Oh, it was during Corona period. During Corona period whereby you are not allowed to walk. You are now in a quarantine. Sechego iyo da imanyo mana gimi nyalo donjo ge ot nyithindo cham. Sechego ingene ngi manyuru e ot. Yeah. To manyuru no ane mana ngiyo. Kech shiko negi chiemo maber bala Elvis onge Elvis ne ginene oluor odhi dala nyaka chi gi nyithindo. Yeah, odhi dala. But wani wadong kae oda ma Faith apartment ka. Who survive? Was survive. Ta dire kane na Mwanda Bugo biro momia 1 2 3. We shared. Okna cham kenda. Ne wachamo kodgi. Yeah. Sechego ni waonge time mar thinking ni we need to have an agreement. An agreement, yeah. Ya wagi matinu mubiro ni we wachamuru, yes. Choko jogi ji adek. Ang'isugo biuru matinu mayudore ka wacham kila ng'ato chul ot. You understand? Yeah. Koro Balakato mochopo kuma koro wagolo video. Agolo video ka Balakato ni neno kama bon person. Balakato ni e video no. Makoro opule down ko wacho net ne an gi pesa ne. Song moro makendo ge mo wachen Mama Ida. Mama Ida, when we were doing Mama Ida, I came with an idea. I told him ni ingeni jogi gini jo wangiyogo. Kaka kori tiyo gi jogi gi. Utiyo kamora chiel. You giving each other ideas. Yeah. An be nan gi joga manageno. Mana wacho ni amagi jo mawago mabor. Samoro kata kane wadhi e church ana luongo giga Balakato bigo drama onde yud gimoro Mavo bi weri yud gimoro ineno jogi onge you always involved gimondo at least. I've been always involving ngama ne remba okdwa makata sani en Elvis no poko chamo gira moro en mana nini kech I refused to involve myself so much with him kech en a pretender. Koro
Elvis ma Balakato gi Mavo wachiemogo Mavo kana test an gi nyaka M-Pesa statement ma 5,000 3,000 2,000 1,000 namiyo gi as who gin nyithiwa moko no gini chuo gini husband ga moko manindo koda mamiyo gi pesa nothing like that but I was doing it because gin joma wangere kayudo matin tachamo tadira people trusted me ni kaka loso jemenga aloso bon person moko no biro to wacho ni shikwan gi 50,000 timna ibiro tamori no nikech you need that money kata katin you'll take it shikwan gi 20,000 ibiro tamori no you know squeeze matin ngane yudo matin ineno kama Maida no chopo awero Mama Ida tabiro ngise ni ji osewero baba inya we wawer mama ineno waloso wer mu biro gi ideas of course Balakato en ogologa ideas kuom wende mag jo Kongo gi Okongo gi but an kaka jawer ange kaka twist you understand waloso to put your creativity koro waketo kawa wero makoro wadwa release ma ene manen gi simba odwa upload maseche go I'm taking time to ngisa ni ilitango werno nego beni ringo onea because you have numbers onego beni gino ringo oketa test kama wadhi wa upload song no ir jama moro kanyo kama setimo muaminya ka Elvis ni manyino ajoge kaka song ni nyalo chopo ne Mama Ida you understand awuoyo pion kachi time you understand koro werno kawa ose upload kama to kara kakwino chogogolo mare yake ilienda sana kwa sababu yake ilikuwa ohangla manen rumba to en rumba mamit makiwinja diera mnaoro ne nyaka Wood Phoebe wacho ni ipako mamane maber to noko chopone koro abiro talungo Balakato ngise ni Balakato gini otamore asetema dier otamore Balakato no ngise ni mano song ni wewe kanyo chieng moro to na an idea na ngise ni do we change the lyrics can we change the lyrics mondo kiko bed wasted you understand and the moment nene YouTube channel na mia o discourage kecheni wer maduong awero mama maduong monge public figure but okochopo anywhere kate mono it's a wasted project kate mono adwa na chopne I don't have that time kata Ramogi Canada werno nongisa ne werno kinyal wero nikech ina political song koro it's a wasted ma the only person manyalo winjo werno en Mama Ida to wirno nokochopone tadhi ngiso Balakato ni Balakato giru nikech kaka koro wanka wanyalo kam guardian ne we watim ma waneka gini nyalo kelo mo but gino dhi backfire koro ko backfire iketo gino kuoma ichaki ngisa net ni noni ga chuli no mano idea wate ma wa agree mana kaka den successful do a share success and I was very loyal to these people Uliza Mavo will tell you kata manager yemenga oro na pesa koro na 6,000 akao 3,000 Mavo kao 3,000 you we sang together in this song to jogi kabiro na togi ngisa ni adwa ni iwer gi jamacha nikech ni wawer gi Mavo bon person adwa ni wer gi jamacha wer moro biro ni Martin Odoyo kaka nochula studio 25,000 poko chako involve himself nyaka kaka ni wawinjo recorde we had a gentleman talk with him but he went against it koro kana adugo ne Balakato but pesa neto na mie nikech Balakato kinyal timo go project ko kimie pesa awacho ni wakau 5,000 na mi Balakato ananganga na gijogo bed kingeni rumba kende golo 25,000 okrom rumba kende nitiere joma charge 15,000 a studio nitiere joma kao 5,000 mano instrumentalist jagita nitiere joma kao 3,000 nitiere joma kao 4,000 ki involve sax to jalo kauni kata 15,000 osiepa ngano ok nochula nyaka kawuono madoka ngiso Balakato ni Balakato jogi oruka ma werno wacho ni shiko mano wendi werigo wachana nayo no wacho na kata kama manager na nitie shiko werigi jogo mano wendi kete YouTube itakulipa one day but one thing I knew and I told him ni chieng mora chiel kanya sao konya okana wey wabiro wuotho kamora chiel mawane ni chieng moro elevate ni chopo kamoro ya aya mano wende gwatieko otumo Joshua Gutu gi JJ Oyamo JJ Oyamo oro na 10,000
Though nen 3,000 amiyo Balakato. Idonge 7. Kata werno pod ni e studio nyaka kawuono nikech pok atieko chule. You understand? Yeah. Ang'iso Balakato ni Balakato we ng'ani chieng' ma ng'ani biro miya pesa. Abiro chuli. Any studio studio Kisumu. Oh. You understand? Nikech ideas mang'ani ka jogi orona ane mamanyo tich taluongi. Involve. I involve. Yaocho no kada chamo gini kenda. To jogi wawinjore samoro wawinjore kata 150 kata bla bla wawinjo dogi ok chop ga oge tim ga. Joshua Gutu no rona the same 25,000 mar studio. Akaw pesa matina miyo Balakato. Moko be achak ingeti be at the same time I'm a human being an gi dwaro. Yeah, imbe nyaki yud kake timuri achiel ari adek ya. Magi te ne watimo gi Balakato on one condition, one ground niya. I'll give you your time. You'll compensate. I will compensate. And I've been doing so. He knows I've been loyal to him. All this time, these things Joshua Gutu onge YouTube. Poka were. Joshua Gutu pod ntiere studio. Poka tieko. Pokitieke. Jejo Yamo the same. Poka tieko kata chulo studio. Manyiso ni okitieke ni ine mokedwa, but joka poko tieko. Joka poko tieko rakoda. Koro kaka imbi dhi tieko wer. Kaka dhi tieko wer betama. Jogi be giwega net ni in kisedonje studio mi wer mano is it. That's it. To anaduogo ga ir Balakato. Nitiere moro ni Collins Apuoyo. Collins Apuoyo be ni wawinjore mo mana ngiso Balakato ni ngani dwa miya pesa machalo kama. I took around 15,000 amiyo Balakato. Mano was cash. Remember one gi studio. Motera studio moro ni Kamaina dhi oloso na wer moro marach mang'ani no ok approve that song. That song no kanyal upload e YouTube na kawuon go tamre. Mana I'll be doing something mok ber. Yeah. Ineno. To jama cha en ng'ama ongere manosega luonga nyaka shone dala. Mano no kanyal. No kanyal. Koro jogi pina down without no any evidence mar nyiso ni jogi I have their money. You understand? Sani kana dhi ang'iyo demand letter mane giorona niki wacho ni lawyer nigi ondiko negi ni I owe them we agreed ni 40,000. Apenji yo Marinash. And 40,000 kata msanii mkubwa ndiye hawezi kununua song na 40,000. Ana matema chungu malo makoro gimbe gifito pinyni. Anyalo manage. If we agreed ni 40,000 ni dukwa chopoka. Nikech dawacho ni ano kanyalo wera madhogodha niyo ni so long as I have a voice and give fans they will agree with what I sing. Ineno. You need don't give 40,000 manja mani msanini maduong minyalo ndiko ne wer mimi 40,000. But because I could manage that 5,000 nitiere nyaka M-Pesa statement. Why are we not talking about that 40,000? Giming'e niya turning against the agreement mane wabedogo itimo makosa. Kata an mantiere kate band maduong mantiere ni we had a gentleman agreement. Yeah. Whether opango show mar 1 million. To mane wawinjore godo chai modhi miya. Okay, wachi ni mato koro show maduong. Okadhi chako lokorata wacho ni mato show maduong monegi miya 20,000 and above. For sure. The gentleman mane wa head, the gentleman agreement mane wa head between me and him. That is what we are working for. Exactly. We're working with. Yeah. Why are you coming again and turning because you've seen this girl is making it? I'm at my peak right now. Inge kumaporo kayudi shiko en kumokelo problem because magi jok munu wuoyo godo magi jok manu wuoyo go osiepa kotho go kanye kotho gowa ng'amo donje kindwa ka en Elvis. Oh, Elvis. And all along I've been doing my things. Anytime, kata 2 months ago. 2 months ago Balakato gochona. Tongisa nishiko. Oluonga gani Wanjiku. Wanjiku ayin kanye. Tawachina neot. Ya ilal kama nonango mane wane yueyo January. Yeah. Ananyalo angi idea moro. Angi idea moro be inyalo biro.
takao mana manager nikech nonge kuma ne wadhi. Ngise we wadhi wawinje ne en idea mane mangane nego. Yeah. To kane wandiko oloso nwa werno wandiko wa generate ideas together. Then bange ongisa ni mato kachaji. Tingeni mano watingo ne shopping watero ne. Mato kachaji. Maendi watima adwa ni ginene. Koro mau kachaji to kendo bange obiro to lokore ni I owe him money. Mano someone malicious, someone with malicious intentions towards me. Yeah. To frustrate me because of the person who came in my life. No feel ni kaka ne an kenda cha, no nyalo golo pesa kuoma mayot. But right now there is somebody minds between us. But this person enotimo gike. Be onge dichieng moro makangani okwaya pesa makan go to ngisa ni kikemehe. In fact ene moro ne. Kech ongeo how we've been like sisters. Kata min gine biro to ninde oda. Min gi miwinjo no min gi ongeya. Owete ne balakato ongeya. But the person who came masum maduong ka en Elvis koro feel ne iwe idhi timo project chako. Awe tadhi timo project chakamoro. I never compensated for his time, of which we agreed. Mi balakato emone go wachne ni mi ingeni kidogo tena balakato aniruke tisi kumlipa pesa ya studio. What kind of a man is this? Balakato puonjri dak giji. Kiny ni moki to the only person mi biro paro en shiko ni. Balakato en ngat moro mane ngat no mak ga nyaka e jela ginene sel. Bal Elvis nok nyal konye. They tried to call me. Nadi magolo pesa magolo jamani sel nini nani. Mbona unigeuke because unaona Shiko is now project ni mokelo wach ni unanitoka. Unaenda unaimbaji hii song without my consent. Consent mane to anasiti kora kodi. Wer no semea. Matinde ni wer ni kaka no miya gi Elvis. Dadhi atime gi video kaka they will be okay with it. Just because nina kawe madhi atime kamoro inawauma. And it's now a totally different really. But manorach nikech kisetieko gi ngano mano koro gire. Chalo gi kuma na nyiewe kamera ni. Kamera ni kata kora hero ni acha kamie kampuni more matiyo kode. Okni umera ngomi kamera wa koro kitigo da LTN. Yes. Koro Elvis otimo gini gichuki en gichuki koda nikech at the same time awinjo olando somewhere ni enokonya kana leo to nadhi abuore ode gi chuora gi nyathina oluongo nyaka nying nyathina e public nyathi mapoka expose kata ininge ganan gi nyathi. No. You don't know. No. But nyathina wer makagemo nini ower ni kai nyalo wacho ni Shiko ni kia wer. Because en mano product na. Inamali. Oi. Nyakora moge kaka winjo kanyo no endo podotek but an gima kwayo wan joluo it is high time mondo me wabed positive. Atemo wacho kacha pile ne samoro wang'iane ways moko ma wanyalo solve godo issues. Nitiere samoro ma bende inyal ket ng'ato e lweti. Nyasaye dwa ng'iyo kaka handle ng'ani. Samu ket ng'ato e lweti ma in gi powers over that person. Try to behave gently because ikianga ng'ani en kiny. Nitie muma moro ma jatiyo go ga pile. Kata the other time natiyo kode. Nawacho niya Daudi noket ilungo nango Saul elwete. Samono imanye matek kabisa gi Saulo. Nodhi modonjo kuma gininde moyudo ka jurit te onindo. To nodo makunu Saulo ni ne en kanyo. Nokao mana bath lao matine mong'ado. Eseche ma jok mono nigi Daudi to ne kone ni koro te yude. Tieke dichiel mondo gini orum. Iwinjo? Samora mora mitimo midwa solve problem. We tiyo gi yo matieko ng'ato. Tiye gi yo magere mabe miye chance mondo mi kata koponi ati ni ji reconcile
to nyalo reconcile. The moment misenego ng'ato, how will you people reconcile? Mano notimore na chien kacha endo, kata an ka gik moko matin nomaka kacha endo e wach mbui. My solution mono ji neno en ni mondo strike YouTube na mondo dhi. That is not the solution. Because awacho ga pile ni success mar ng'ato, destiny, Jehova manigo. Kawuono jok mono temo loro YouTube nago, pod ginena kawuono. Iwinjo? YouTube's gamo no sekethore go te kawuono pod antiere. Nyiso ni God has a plan gi ng'ata ng'ata. Makati item mana ni tieke, Jehova pod chako kelo yo machielo. Endi wacho ni a moment makoro itemo geng'o success mar ng'ato, kata in kore nyalo dhi, nikech gima Jehova opango nyaka dhi kako bet cha. Koro an mano is my humble request ne ng'ata ng'ata manoko kanyo. Shiko nyakisumu kapok watieko. Akia ni be nitiere yo moro mi suggest godo ni wanyalo solve godo problem ni indi. Be nitiere kaka maybe wanyalo luongo Elvis wuod Phoebe to bed piny to ang'iyane kata kopone onyalo retract the strikes mono keto go eko mondo me kata ka YouTube ne nyalo duogo to mari bendo duogi, kata ka mari nyalo duogo mare bobede, nikech okane gima gini tero asa makoro subscribers te olal wachako manyien kendo. Let me tell you something. Gini Elvis ka YouTube channel ne lal, he'd never expected ni YouTube ne nyalo lal. Bed king'e ni gimitimo ne wadu itimo ne ini wuon. Itimo maber, itimo ne ini. Awero werni analemo alemoni wasika duto alemonu, jonyego duto alemonu. Itimo maber, itimo ne in, itimo marach bende itimo ne in. Unaelewa? Itimo maber, itimo ne in, itimo marach bende itimo ne in. Remember niya, sami igombo goya piny, mari be ok dhi bedo maber. Kari ok dhi bedo maber. Remember ni Elvis en ng'ama nigi studio. To joma nyalo gero Elvis en wasanii kaka wan. Nitiere upcoming artists. Tiparo ni ka giwinjo gima chalo kama. Iparo ni ginyalo bire studio ni? No. No. Ipani ginyalo bire studio ni? No. Remember, you have a brand. You have a name to protect. But kore idwanye. Iparo ni ng'ama nyalo biro iri ka trusty with his work. Koro sama ni itimo gini, de kitimo gini nya. Nikech ang'eni sama ne gitimo gini to giwacho ni bas wanyale. To you knew very well how I've struggled to make my YouTube channel. Ingeni nyaka YouTube channel na no kata kadhi AdSense na. AdSense cha is another account makia. Matende ni kata pesa di generate, odhi bedo generated to another account makia. Ma which ni kagi no duogo ka ayudo YouTube channel na, I had to also write to the YouTube channel watoa hiyo ndio tuone ni nani ako connected, the person who opened the AdSense account. AdSense ok mari? She. So Elvis, Shiko. I'm telling you, AdSense ok mari? Wan kane wang'iyo koro wechege maber nyaka distributors gama timo naga distribution. Gineno ka this AdSense and yani is not connected to me. It's connected to somebody makia. Banyiso ni ng'ato mosebedo ka neno kata maber ewi. Ema sebedo ka chamo ginenega. Ma in pokian kata an poka an kata ndururu mineno kata jogi neno ni am earning it. To nangi 8,000 subscribers, mana idhoga to 10,000. You understand? Koro Elvis Gibala Kato, you had a bad and evil motive towards me. To gino mondo your YouTube channel oduogi, it's either marabe oduogi. That is the condition. Because you started the strikes. Jogi okwinya kendgi. Elvis okaw song na odhi owero.
ochako striking without him knowing ni an be an gi right gi royalties. I need my I have to get my royalties as song cha. To then ngamo ngeyo YouTube how it operates and how copyright operate. Dobiro iratongisa nishiko we ande creping. I want you out of this song. Yeah. I'm giving you this amount. Potea. Ama put it in your YouTube or someone else akule mimi nikule. Mbona unataka kukula peke yako? To keep the right copyright ongenga manyalo register so a collab without the other party having a contract signed. Nigi ni onego tim kama. Copyright or cover. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. So long as I stood before that microphone and wore that headphone, I stood there to perform. I participated in that project. Exactly. Why do you want to put me aside? Jomoko mane watimo go that project, I don't know their nini, but maybe Jomoko wacho ni wanaachilia, but mimi siwezi achilia. I need my royalties. I performed. Ani nyalo wachilia, okenyal mana wachilia nikech koro gimbe giseingilia kodi. Nikech ndalo sani okanyal wachilia because it's either atoe voice yangu na lyrics zangu from that voice, from that song, aanze upya. Ama tuandikiane chini ananilipa. Koro condition ma sani nyalo meyo Elvis ka entiere kacha chendo ne koduoko ni YouTube imbe ye duoko mare. Anko retract the YouTube na. Gen gi Balakato they know. Balakato yourself you know na I owe you nothing. You are just coming to me to frustrate me with malicious intention. In fact, I should be taking you. I should be reporting you for that. That is money frauding. Is it frauding or what? Yeah. Yeah. And extortion. Why do you extort money from me? Mpaka last minute. Ati Elvis anasema umemuzia. Na mimi bado unanipigia simu nikutumie pesa. Nyaka last minute 4,000. Do you think me ano kawinji pinch miwi sa mama nyo pesa no? Ambe aonge yen moro madhi apono pesa. M-Pesa statement can tell you over 50,000 must waste on this person. And this person comes again to turn against the agreement we had. Ano kanyal nyeo song. O kanyal yeni ngato ndiko na song right now. Beyond 10,000. No, I can't manage that. No problem. Gima watim gi kuma gini uchope niendi. En wakwa jok machiegni gi Wuod Phoebe, Elvis Wuod Phoebe, Elvis maka Phoebe. Makane ber ni kata nyakwaro jonjwel Wuod Phoebe mwenyewe ne winjo. Mimi nilipigia Wuod Phoebe. Nikamwambia jogi oriwore mondo gitieka. Onyalo wuoyo. Ingene kama kaka ambe na Sara the other time kana dwa no duok na YouTube. Na Sara ma adhir ngata. But people were not very ready to help. And dalocha benwa unge duol. Iwinjo. But ngama unge duol kawuono kiny nyalo bedo gi duol kiny. Yes, of course. Mano gima seneno an kotimore kata an kawuono ngato nyalo biro no mari yawa gine makama timore na. Koro wan joluo ang'e nitie jok machiegni gi Elvis. Wawuru kode. He is also a friend of mine. Nang natem kata gocho ne an bende. Mondo mi waketuru gine wan oningo bedni watero luo industry mbele okwadog chien gik moko mag ywaruok mag wawere Nash an ngamo nega be na ywarago gini nyiri wetena. But now how comes ni chwari riwore to tieka? No. Whereas magi joma wachiemo go kamoro achiel
Magi joma ni wanyiero go kamora achiel. Kumbe ya rafiki yako amekuja kuwa adui mkubwa. Ngama tieko YouTube channel ni mano ngama I compare that person to a killer. Yeah. And me, I never had that intention. Mnyaka last minute. Mawa that 2 strikes. We never wanted to interfere because I know. But really they pushed me. They pushed me. After pushing me, maneno kakoro YouTube nalal. Adhe tangia kasasa nitiere live moro o post Shekonya Kisumu performing. Kuna live image na moro post. Kuna few things, unaona. To YouTube okngega mano. To by the way ka YouTube ne nyalo bedo kaka Kenya, Kenya nyalo bedo ka YouTube. Corruption na ingekuwa. Yeah. Sani nya Kisumu kwa tieko kon joge ne gi yudi na ngo e social medias handles magi to kopo ni maybe ngato dwano omi tich moro ere kako yudi kata maybe through manager or something. Yeah. Kasto gikon wani to in brand ambassador mar Makoteko mondo maybe kwa dwaro order lewni. Though ni yowang but yoko wang mi wuotho duk. Dong podi rwakori. Podi rwakora. Yes. Siko yowang. Literally parie. Joma dwa tieki gima joma kata anatima. I was just doing my things. Very busy doing my things. Yeah. Very busy. But unyalo ka dipo ni wadhi chako YouTube manyien. Please chunge urukoda. Ukonya gi support my YouTube my new YouTube channel madhi biro. Kesani okwadwa yao nikech wakia kaka okay ni macha dhi duogo an gi wende manyien mandiko kenda. Wende mabeyo zaidi. Yeah. Makata miwinjogi okanyal pimo go kata. Mapenzi tamu hata haifiki song yangu yenye nafaa ku release. Yeah. The only person mong'eyo wenda no nitiere my few friends mosewinje. To gisewinjo kaka fununu, it is a big song. Yeah. Yeah. Moka nyal compare with that nini. Alur kata yao another YouTube because maybe what of this one irudi. So you guys, mnyalo yodas Shikonya Kisumu e page na Shikonya Kisumu aka Miss Ladiva. Kidhi TikTok kachacha and Miss Ladiva. Kanike sani on YouTube waket on hold. But luwauru unge progress naka kadhi, everything will be okay. To ano kaluor nikech jogo kokao gimora mora man kuoma, ogi kao gima ni e iya. Gima ne Nyasaye okete iya, ng'ama nyalo interfere go is only God. Yeah. That's the only person. To nyalo timo kamano nikech when I'm done, my purpose and mission is in this world room. Yeah. But so long as I'm breathing, no giving up. No giving up. So Elvis kingeni timo kamano hinya. Ananyalo tingo badama wach ni wende modwaro go. Kauru. Because I have a lot in me. My dream is bigger than me. Moka nyalo chako yuara gi gik moko matindo ma have never even paid me. Wende magidwaro no, these people have not even paid me. So why ere tiende. This life gima duong' en ngima. Yeah. Kini yonge ngima, you are done with in this life. Lakini an ka Nyasaye pod omiya ngima, duol pod an go, anyalo donjo studio mora kan gi pesa na tatimo song moro kaka dwaro. To Nyasaye biro tego wakodu. But bed kingeni ji ariyo ok nyal chako wuoth kapok giwinjore. Yeah. An gi Balakato ni wachako wuoth wagoyo kang because we had an agreement. Yeah. Emomiyo ni wachopo kamano. Wawero wende waloso wende madhi abicha uchiel. Neno. To Balakato ka I feel ni nyalo wer. To let me tell you, lyrics without voice, without an artist is nothing. Yeah. I give life to those lyrics. With my voice variation and everything, creativity, I give it all. I give life to the lyrics, and right now, iketa to be your enemy because idwaro pesa kuoma. Pesa mora kibeyudo is either you pay for everything that every cost of income and take the things you feel it's yours. Mane kaka wanyalo weyo gini. Yeah. Nikech by the way there is no iseka pesa mang'eny kuom mama kanyalo golo pesa mora. That one ongisa the kind of a person you are. The characters, the personalities I was working with. The opinion without discipline and character, you are nobody.
an ka onge karakter emomiyo okanyal emomiyo da bedo na onge karakter kata malaika dok depone aonge discipline de koro kachopo kuma chopeni ineno de onge house discipline de koro kachopo ka to mondo Elvis wachni ene moduoka e malaika band mano mriambo. Malaika is a company of its own. They have their rights. They have their right to say no. But because he knows my worth, he had to take me back and work again. So remove that in your mouth. Don't involve things mokobedo attached to this thing. Don't try maningeni and try to gonganisha. Manga maktemod gonganisha everywhere. Emamia wachoni Elvis, chunyi rach kakedno. Chunyi rach kakedno. Talk, I can't underline that. I can't rucho that. Even your own brother, Imoki Winjirigo. What of me? I'm just a mere person you don't know. So if you can't work on your character and the relationship with your artists, your studio yako will be nothing. And let me tell you, artists, I'm warning you. If you want to make it in music, go to that studio, one studio at your own risk. Because he has done this to Steve Ojanam. The Steve Ojanam nyalo yuak ka anane marach Steve Ojanam yuak. Elisha Toto nyalo yuak. Elisha Toto ni mga maduong, artist maduong. He still did that to him. What of Zaki, Mike, sijui Zaki, Jaimbo. You can't do that. Know how to live with people. Mwenyezi usebedo kote mweneji marachi chini ya maji. Ngani usebedo ka frustrate wasanii so much. Eti wacha tu ni kuanzia hii studio, let me help you to hakonyore kende. Shiko let me help you. Nitiere video moro manogolo before that. Ya huyu mtu ninge strike nini yake nyingi sana. Nitiere video moro manokao marije ye menga ko kawa. Nyaka marafiki no kete channel ne. Collins apuoyo no kete channel anu mano kata neonge channel na. Mano ngani dodong kata gi channel. But I was keeping it cool. Wacha ni manga mangeyo wewe kumoido mochoko mateno ocham ngani kunya kende. Iwe nene ocham matin mochamo. Ochamo matin amba cham matin. YouTube neno nopongo gi collabo kama. Kwani ento nengi agreement gi jogo nade. Iko sana gi wasanii because you are forcing your voice in people's voice songs. Anu marafiki no wero nyaka kumo anone onega wero. Tanan jawer maduong manyalo wer kenda, atimo backups kenda. Oponga du kama. Change. Parenia. Itimona. You are going to do that thing to the same person. You are going to do that to the next person. Either protemo kama because mane kiti. Kisa timone ngato gimoro achiel ariyo adek. This meaning that's you. You understand? So if you don't change, relationship you gi idhi dong maonge kata client. And you need these people to survive. Biro ikinda gi balakato without you knowing ni agreement mane wantiere gi balakato. We've been working together like friends and brothers and sisters. Why turn against me because you are seeing Shiko is making it? I'm not yet there. I'm still struggling. I don't have that much money. Dan ge pesa no doka chung kata ade go back up ne prince inda e kayudu pesa. I couldn't do that. And because nipo dadwaro pod poka chopo and brand nadwaro pesa. I had to be there and humble myself. I'm big. I'm a big artist. And I believe in myself. And I can even speak before people. Confidently, I'm a big artist. If you don't believe in me, I believe in myself. It can't work like that. It's not good, yeah. In family. Ani konya diere mabire odi, why do you itangaza? Duk jawiro nyalo yudo ngata. Nyalo lokore kodi. To ane mibo manya miwache ni Shiko na konyi ndalo moko. Ilanda nyaka nyathina ikete mtandao. To nyathina is more disciplined than yours. Sorry, Shiko.
Apa ni embende kuma intiere owinjo kanyo wan Benelux iluongo ni Benelux Launch iwinjo kaka Shiko owuoyo kanyo no endo kendo magi gik mwa share mondo we learn from these stories kik gitimre ne ng'ato kendo. Ang'o mondo nigi chenro ni idenda ne Omari Nash. Omari chino jamone mbele chini mineno mbele emiyoko kamera na ama cameraman ne kaya chendo iluonge ne Syracuse Guarana. Inyalo manye Facebook mare kanyo endo kata mane social media handles mage. Tiwinjo kaka Shiko wachung'uru kode inyalo follow closely kata mane Facebook mare mondo ing'iyane koponi ati channel ne oduogo to wanyalo medo subscribe. Koponi channel ne ok oduogo wakonyouru subscribe manyien moyawo Shiko Nyar Kisumu. Imbe kiny ng'ato ne chung' kodi. Thank you so much. Warumuru kendo next time. Kete mana e LTN Luo Trending Nation. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. What's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time.